Nyakora mogia juango chopo kanyo sa abirio mar odiochieng' kamoro amora ma intiere machiegni weche manyien mag Migago. Kama bende waiko ni weche mathoth manokoriwo nyaka chenro mar dayo dho jotenda kata jogoro mongirore mabende ochakore ayango odiochieng' ma kawuono kaachiel kod weche mamoko mathoth mabende wabiro iko ni weche mabende inyalo bedo kod geno ni biro neno kuku kaachiel kod tiendgi e weche manyien duto mag Migago odiochieng' ma kawuono. Ka kamano to mokwongo yudo thund weche mabende wamiyo peka odiochieng' ma kawuono. Achije ma itudo gi neka mar nyathi Samantha Pendo ochwale doho ma Milimani kawuono ne yalo burano. Od bura ochako ayanga chenro mar dayo dho ji manyocha walne lemo mag jogoro mongirore migepe. Adhi penjo jalo mochung'ne migao mar arita kwe mondo oginyiswa ne gik chenro magingo mar medo rito jopiny. Jotelo ma Migori dwaro ni migao mar arita kwe okaw okang' mar jiwo arita e gwengego bang' tho mar ji 5 e yo magalagala. Nyakora mogia juang mago kaachiel kod mamoko mathoth e yor adimba arwakini machiegni nyinga Joyce Oduora kwa mar mondo mi bed koda nyaka e giko mar chenro ni. Kinyalo tudri kodwa kotudore kata kokalo en mbawa mar ote machok ma en 3-6-000 Facebook kata wantiere live yudo Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV, YouTube bende wiki kwil godo wantiere live yudo akacha Ramogi TV. Kawachako weche manyien odiochieng' ma kawuono mago weche manyien mag Migago en ni jod bura ma kaunti ma Migori kwayo jatend migao mar arita Kithure Kindiki oket piny mise motegno mag ting'o malo chal mar arita kwe e pacho kae ma en tok ji 5 oyudo konegi e yore magalagala e thuolo mar dwe achiel kende. Jod burago bende ojiwo jopiny osira kata osika goyo lipot e tesendo bila ka giwinjo wechego mag maundu mar mondo mi okawne jo maundu okang' mager. Security is a big problem in the whole country. It's not only in Suna East. It's a national problem. And if it's not arrested as fast as possible, it can deteriorate to a worse situation. Because you can see there's a lot of knife point mugging in Nairobi itself, in the streets of Nairobi. And here we had, occasions, not once, not twice, many occasions where people have been robbed of their property, of their money and other belongings and phones. So I think if the police does not act fast enough, it may get out of hand. And the police need to, the government needs to share with Kenyans what the problem is. Because seriously there is a problem. Because the country is getting into a very dangerous situation of insecurity. Adwa kono jopiny ni waseketo gik manyalore kendo sani patrol kore timo askeche be dhi medwa mondo mi kuonde manyo arita kwe odoke chien mondo odhi malo. Juma manyien e od bura adhi penjo jalo mochung'ne migao mar arita kwe mondo oginyiswa ne gik chenro magingo mar medo rito jopiny to kendo ndalo marom nade magidhi kawo mondo wang'e ni jomage mane otimo tim machal kama e kanisa ni to kata kanise mamoko. Obeduru gi kwe to wakonyre gi jogo momi teko mar kelo arita kwe e gwenge mondo mi kwa neno jogo achich moko to watudore gi obila gi jotend sirikal mondo mi wageng' kuo kata maundu mantiere. Maundu igeng'o gi in kod an ok en polise kende. Omiyo wariwre uru wati kaka joka ng'at achiel mondo mi maundu orume Suna West kata Kenya mangima. Luoro koro nitiere e gwenge moko ma kaunti ma Laikipia kuom ndalo 3 koro tok ywaruok mosebedo e kind oganda dhot 2 ma jopith mag jamni. Ji 2 nonegi e mier ma Naibor, gino manomiyo jodak mathoth odar kowuok e mier ma kamano. Jalup komishona ma Laikipia North kod jotelo makono otayo romo mar kwe e skul primar ma Naibor kendo jiwo achiel mar oganda dhot 2 go. Oganda mayande odar kowuok e miechgi ijiwo mondo odog ka sirikal koro singo mar ting'o malo chal mar arita kwe. Lakini kuliko watu kukaa chonjo
wakaanza tu. Naomba niseme pole kwa familia ambazo walipoteza wapendwa wao, wakiwemo pande zote mbili. Poleni sana, kwa sababu maisha ya mtu imeenda na imeenda. Ndugu zangu, tusianze kufuata sasa. Hiyo ni uchungu, ndio tunaomba Mwenyezi Mungu awapatie subira, tuweze kuacha ile imepita ipite, tuweze kutengeneza uhusiano ile tumekuwa naye kwa miaka hii yote. Hapo tumekubaliana tutafanya hivyo. Kwa hivyo tusameane, tusibebeane ubaya, kwa sababu kuna mule analipisha kisasi na ni nani? Si ndio? Washeni Mungu alipishe hiyo. Wale wanaofuruga amani muwatandike kweli kweli, tandika kweli kweli. Ama watandike kweli kweli wale wanaofuruga amani, ili wananchi wa Kenya waishi salama, ili watoto wetu wasome, ili shughuli ya maendeleo ifanyike. Amani inatokana na nyinyi wenyewe. Tutakaa na tushirikiane ili tuweze kurudisha amani, maana makusudi yetu ni pia kwa wale watoto wetu ambao wanafaa kuwa hapa shule kesho. Si mnajua shule inafaa kuwa hapa kesho? Kwa nini wasikuwe shule? Hakuna sababu ya kufanya mtoto asiende shule. Watu waambiwe ya kwamba hapa hatujacheza na maisha ya wananchi. Ile kitendo inaweza tendeka, imetendeka tayari. Lakini ni jinsi gani tutaweza kuleta amani? Tokapo duantire weche go motudore koda chala mar arita e pacho kae ni moko kuom jotelo mawuok e kaunti ma Kiambu ogolo yuaka e wi midhiero mar rochruok mar arita kwe e gwengego. Jaod bura ma Thika Town Ali Sanganga, nyawadgi Mogwela Triza Wanjiru kod mane en jaod bura ma Gatundu North Kigonjenga okoneo gai manyien mar obila Jafet Koome mondo mi okaw okang' mar reso jopiny kendo kedo kod wechego mag njore. Jotelogo yuak ni timbe njore osebedo ka medore mokalo e kaunti no. Naona tunafaa sasa kutumia binu ingine, sababu tukitumia ile binu tulitumia zamani haitatusaidia. Ya kwanza, askari warudi community zao. Ukiangalia hapa askari wa kutoka hapa tutamjua, na mambo ikiharibika tutampata na tutamfuata. Pia walimu pia warudi their community assets. Na ya pili, hawa wazee wa nyumba 10 uongeze vijana huko na walipwe, ndiwe tuwe tukipata nafasi ya kuwauliza kwa nini unalipwa na ufanyi kazi. Na ya tatu, mfikirie kama tunaweza rudisha the Chiefs Act. Some of the powers ya Chiefs Act ilikuwa ya maana sana, sababu they could arrest and take to the police, and pia mpatia assistant chief na machief askari. Na community muamuke, msingoje serikali peke yake. Hapa Kiambu tunasema kabla ufanyiwe kazi unajifanyia. Because we have a new Inspector General of Police, would like to assure him of our community support from leaders and from the community and from the Kenyan society, so that he is able to stand and implement all measures to mitigate against rampant insecurity. I know that criminals have interpreted when they have that some police officers were being arrested and so on. They misinterpreted this to mean that there is a vacuum in relation to the structured security policy. But we are going to assure the Inspector General that he has our support. Let him deal with the criminals and deal with them decisively, because that is the only way that people are going to work in peace, in harmony, and people go about their business without worrying about their security. Kawake tutenge weche go motudore kod chal mar arita kwe, wabedo kod geno ni sirikal ma pacho kae biro neno ni ginyayo kata gitingo malo weche ma otudore kod arita kwe e counties mopogore opogore e pacho kae. E weche mamoko en ni jaod bura ma Lurambi Bishop Titus Kamala okwedo weche maliekore ni ochano dara kowuok e duond bura mar ODM kendo dhi e duond bura mar UDA. Koloso tok nono chal marapaya mar C41 Malurambi na Vakolo Masukoma, Kalama owacho ni romo mare kod jatend piny William Ruto juma mokadho ne en mar nyayo weche mag dongruok ma ok yore mag siasa. Tumetembelea Mheshimiwa Rais Friday katika Ikulu
mimi na mheshimiwa Wangwe na mheshimiwa Shinali. We set the record clear. Mambo ya kudefect hiyo ilishwa na wakati. Tukakutana na mheshimiwa Kipchumba Murkomen ambaye ni waziri wa barabara, na saa hii yule contractor alikuwa hapa tushafukuza yeye. Na sasa hivi tunaunda BQ haraka by Tuesday iwe kwa meza yake, tupewe ka emergency, tufungulie hiyo barabara itengenezwe vizuri, wananchi wapate kupita. Gavana ma Kakamega Fernandes Barasa koro dwaro ni jotelo ma county no otudre machiegni kod sirikal mamalo mar neno ni chenro mag dongruok ochopo ne jopiny. Barasa wacho ni osiro lwedo limbe mar jatend piny William Ruto e county no, mowacho ni biro kelo dongruok mathoth ne jopiny ma Kakamega moriwo nyaka tieko gedo mar od thieth ma level 6. Mimi nikiomba maendeleo hapa, naombea maendeleo watu wa Kakamega na watu walipiana. Najua jana majuzi tulikuwa na wabunge wa Kakamega walienda kule kutembelea rais wetu mpendwa kwa shughuli ya maendeleo. I support any initiative ya wabunge wetu kushirikiana na serikali kuu ili tulete maendeleo hapa Kakamega. Na mimi kama gavana wenyu nimetangaza wazi lazima tushirikiane na serikali kuu. Tumekuwa na ile mradi ya referral hospital level 6 kule Kakamega. Ule mradi uweze kamilika bila ushirikiano na serikali kuu. So hivi karibuni nimepanga kukutana na rais wetu ili tujadiliane vile tunafanya shughuli ya kumaliza ujenzi wa serikali wa hiyo hospitali yetu ya level 6. Na tukimaliza hiyo mradi, we are going to employ over 4,000 people from Kakamega County. Sio ni sawa? Jogo makonyo e rito ringre ji ma otho e kuonde kano ringre sani dwaro ni gin bende yangi mana kaka jochiw thieth mamoko. Kagiloso e romo margi Kisumu, gikone piny owacho mondo oyangi kendo opuodh tijgi mana kaka lakteche marango ringre ji ma osenindo. Jakom margi Elkana Mwinami oyango ni ok gibi yie ni ji ma bandia donje tijno ni mar nitiere ji ma opuodhi ne tiyo e kuondego mag kano ringre jomotho. We are here to discuss issues pertaining to the welfare of morticians, advancement of morticians in terms of career growth. We are pushing forward for the enactment of a scheme of service for morticians, and we are very grateful that today, in the speech from the DG, he's also been able to recognize us and appreciated the challenges that we faced. We are hopeful that together moving forward, we'll be able to achieve some of the dreams that morticians across the country are facing. We are asking the government of the day and the current government, let us recognize all these morticians wherever they are, so that they can be feeling part of the community, they can be feeling part of us, and they can also be recognized in their scheme of service, and above all, to make sure that their contribution is not only regarded as the last day, but the contribution to make sure the economy of the day is growing. We are exploring partnerships in terms of enhancing their appreciation and knowledge and skills and competencies on preserving evidence for accountability, justice, as well as closure for families who have lost their loved ones. Jopur nianga modaka e alwora mar kambi marego sukari Manzoia koro ne obago ng'anyo ka ging'ura e wi okang' ma kambino weyonegi kambi moro mar West Kenya kawo niang' mawuok e gwengego. Jopurgo mane otelnegi kod jakoma mar chiro ma Bukenge Morisi Miu ne oseyo jatatije mar Nzoia Sugar Crispino Gutu kuom weyo niang' mawuok Nzoia mondo oregi kod West Kenya. Okang' magiwacho ni nyalo lwaro Nzoia Sugar. Kwayo gima duong' koro en mondo jatend migawo mar pur Mithika Linturi odonje wach makamano mapiyo mondo ores Nzoia Sugar ma bende giwacho ni ok osebet ka chulo jopur e yo makare. Sisi watoto wetu wanafanya kazi Nzoia,
wazazi wetu wanafanya kazi Nzoia. Pia sisi kama wafanyabiashara za soko zenye siko around Nzoia, tunadepend kwa hiyo Nzoia. Tunawaomba msafekadi Nzoia ikue. Waziri ukikuja tafadhali. Tulikuwa na task force wakaweka hiyo maneno ya zoning ya miwa. Sijui kwa nini hamjaimplement hiyo kitu ya zoning ya miwa. Hatutaki Nzoia yetu anguke, watoto wataenda wapi? Chusi amekuwa na ukora, anapeleka viongozi huko na Nairobi wanaongea maneno ya ukora yenye airishi wakulima. Sisi kama wakulima wenyewe tunataka tulinde kiwanda hiki chetu. Tunasi president wetu atume minister wa agriculture akuje mara moja asaidie kiwanda iamuke. Tumekosa kupeleka watoto shule, magonjwa na njaa. Tunamuomba mheshimiwa spika wetu, Mheshimiwa Moses Wetangula, tuma wabunge wote wawe hapa wasaidie na sisi. Tumeandamana siku ya leo ya kwamba miwa West Kenya, Butali yote wamechukua miwa ya Nzoia, imeenda Butali ili Nzoia haina miwa. Kwa sababu Nzoia inalipa kwa mwaka moja, West Kenya inalipa kwa wiki. Sasa sisi tunataka Nzoia pia ilipe within 1 week. Achije maitudo gineka mar nyathi manyinge Samantha Pendo ochual e doho kawuono. Kata kamano obilago okoyudo thuolo mar yie kata dagi ketho maitudo gigo ni mara jomin buche okwayo doho thuolo mondo ji duto ma onego chope burano ochopi. Jayal bura Daniel Ogembo ogolo chik ni achije duto ma odonjnegi ochop e doho tarik 21 dweni mondo mi giduok penjo ewi bura mar neka. Nyakora mogia juangi kanyo yena mar mondo mi akaw yeyo mokwongo e chendo ni mara Migago odiochieng' makawuono. Bende anyisi ni nyalo ndiko na kokalo e namba mar ote machuok mar 3 Facebook kacha wantiere live yudo wa Ramogi TV. Kasama moko kuom ote mabenda neno ka uoronwa okinyi ma odiochieng' makawuono kata e chendo ni mara Migago. Abiro mana somo ote matin kende kaluore ni moko kuom ondiko mathoth ahinya. Ote mara Makakumu Junior wacho ni oneno wayo makare ka entiere Kasgunga Mbita. Wacho ni weche mag arita kwe racha. Mandade ni wacho ni maji yuago wach arita machala kamae ni sirikal otime oketnegi arita kwe malongo mondo jopiny odaga kod kwe. Barak Ndama wuod Kadema bende wacho ni oneno wayo makare kendo owinjo weche manyien mag Migago e yo makare ka entiere e gwengego mag Kadem. Vicklin Victorian bende wacho no yo makare. Lewis Wodawasi bende wacho no yo makare ka entiere e gwengego mag Awasi. Medo tudri kodwa ni mar wagombo mar winjo pachi ainya kotudore kod weche wa manyiena mabende wasomo kata wakelo ni odiochieng' makawuono. Tok yo matin abiro duogo mar mondo mi adhi nyime kikidhi mabor. Jamni kata chiae mosebedo maduong' nyalo bedo motegno makata ka njofni gi omake tok time gimoro. Kata kamano, moko kuom kit njofni gi nyalo duoko piny yuto mabiro kata ma ikelo kuom chiae ainya ka chiae ochako bedo kod paro mar achiedh nade. Onieno konyal rito mama na maber. To karabendo kanyal rito. Bihan en kaka wuod dalani. To obende onyalo timo gimoro amora modwaro. Abiro loso agulu gi thapki. To nyathina in. Mama. Dawe mano chako kuche gite. Koro an bro chuna ni monda logi. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now.
Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako ni rahisi. Bonyeza *811 *277#. Kumbuka, Skiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo Nyakaramogi Ajuang en weche manyien na maga Migago. Jogo maudaka kod tuo mar ndulme e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho ober chenro mag thieth ne jogo manigi tuono, ka bende gidwaro mondo opuonj oganda kotenore kod tuoni mondo akweda magiyudo oruma. Jojuma leronwa sigand jogo maudak gi jotuo ndulme. Tuo mar ndulume en tuono moganda maro milion 70 e piny mangima koro dak godo. Because by either genetic disorders, or it can actually be acquired in the course of someone's life if they undergo traumatic situations, for instance an accident. Na experience gimoro ma kizungu luongo ni absence. Koro gini ne miya ng'eyo ka gini biro. Mama wan timo thieth kuonde mopogore opogore. Ajuoga to nokodhiye. Koro samoro ka wan kata waluar kata wabedo gatax, pani samoro ka gikonyowa to gimbe gidhi mako tuoni. Lipot yango ni e piny Kenya kwan ji maro milion 2 koro dak kod tuoni, kabede kaunti ni ma Migori kwan ji maloyo 200 bedo dak kod tuo mandulume. Here across the county we have 214 cases of epilepsy. These are patients who are actually seeking care in our various healthcare facilities. Kata bed ni tuo mandulume nyalo yudo ng'ata kata seche modongo osetude kod miriambo ma opogore ma oting'o mano ni nyalo loke ka kuom ng'ato ka itere kama chielo. It's brought about due to abnormality in transmission of signals within the brain, a medical condition, and we just want to dispel any myths that it is brought about by witchcraft. Kata na wuon noka winju maber gimatimani noka en gima understand maber. Valenta Dhiambo majegni 32 mawuok e gwego mag Kanga e subkondo Marungu e kaunti ni ma Migori en achiel kuom jogo eko ma odak kod tuoni mandulume. Mar ndulume nokonyuola godo en gimo chaka e wi dongo, ochaka ka ja higa 1 gi nus. Nadhi school mana kaka nyithindo mamoko, gik mang'eny mana neno kaka man odongo gi tuo mar ndulume mani timo na to nyithindo mamoko to kata jok mamoko ne ok timnegi. To nwanyalo wera jopuonj wer lakini kochopo ni koro ji dhi piem kamoro to an igola oko nikech giluoro ni an gi tuo mar ndulume. Adhiambo wacho ni osekalo midhiero mopogore ma oting'o lalo tich nikech tuoni mandulume. Chako manyo tich atiyo kuonde moko to ka bedo matuoni kata dichiel diriyo to iyudo ka igola kata mane tich. Asetiyo kuonde mang'eny sana ma ogola e tich nikech an gi tuo mar ndulume. Yudo jaera ma oyie bed kode bende ok osebedo mayot e ngimane. Koro kisenyise gima kamano to kinyise ni in gi tuo mar ndulume ni tibro neno ka ng'ato pache chako lokore. Wuoyi kobiro ira mano gimo kanyise. Koro chieng' moro notimore in one or two occasions nosetimore nani okanyiso ng'ato to chieng' moro kata ka wan kode to apoka tuo notima. Adhiambo wacho ne midhiero ma en kaachiel joma moko ma odak kod tuoni mandulume koro kalie biro nikech oganda mathoth ok osudo ler ka otende kod tuoni. Gola e tich kamano gino nobedo na malit kaka ng'ama nigi tuo mar ndulume. Kuom mano na sechego ema na amua ni mondo achak mondo awuog oko. Awe tich mnindi ka e tich kamoro amora awuog oko mondo apuonj tich. Jogo modak kod tuoni mandulume bende wacho ni piny owacho ok oseketo maino e thiedho tuoni kaachiel kod puonjo oganda ka otende kod tuoni.
watiyogo manya konyowa e yo mar thieth kata e yo ma wanya control go convulsions gi gin yedhe mabech gini malo kabisa. Bedo ne oganda mathoth koro pok oyudo ler ka otende kod tuono ma ndulume oro sikela kweda ne jogo modak kod tuoni kabe jolony wacho ni ber ka koro ikawo okang' mar puonjo oganda ka otende kod tuoni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Japuonjre moro ma jahigni 27 ng'olo keto piny higni 8 sani kendo ok onyal dhi nyime gi chenro mag somo kod tijene mamoko bang' tuo juke e klas 11. Japuonjre no ma bende nitiere kod talanta mar goro ema familia mare okete geno kuome kendo pok chunye otho. Alia Beach miyo wasigande. Jojo chieng japuonjre ma klas 11 tuo keto piny kendo weye kod ng'ol ma ok onyal dhi nyime gi chenro mag somo kod tije mamoko bang' ka nowuok e skul higa mar 2014 nyaka sani kendo lek mane en go chal ka gima nimo. Tuone ne ochakore kaka stroke ma bang'e to ne oduogo lokore ma oketo chonge ne bedo maonge teko ka sani ok onyal wuotho ma ok odhire kod wheelchair kod min mare. Nayudo tuo mar tendon stiffness by 2014 kane ane form 3. Nochakore kaka meningitis. Koro meningitis ne koro biro develop to stroke in 2015. In 2016 ka koro wachopo tayudo ni koro okanyal bedo upright, okanyal wuok nikech chonge na ne rama. Ei dalagi manitie gweng' malala e kar chung bura ma Homa Bay town, Jojo keto geno ne kuom min-gi kaachiel kodagi ma osebedo ka wuotho kode ka gimanyo yore mag konyruok to kata bang' limo ute mag thieth ma opogore pok giyudo konyruok ka chan mar dalagi bende en obadho maduong' e yorege mag yudo chenro mag thieth. 6,000 is needed for us to get to West Kenya Diagnostic Center. And money muketa paying up to date 6,000 was required for some of the discs. They are 3 discs in number. Aparoni kosome to they are going to come up with the result. Margi makoro chanda momio I can't walk. Kata odoko ni George ne kod ng'ol kendo konyal wuotho to en kod talanta maduong' mar goro ma bende uso ne ji nengo mane piny mondo yud yore go eko ma onyalo jolo go familia mare. En kod kwayo ne joma nyalo konye mondo dhi nyime kod chenro mag somo. Lakini goro ni automatically poko konya search but en gima ahero, en passion man godo. Yudo ka joma nyiew gi pengo yudo ka samoro ng'eyo the cost kata rangi matiyogo kata time makawo mondo mi alos gi. Koro yudo ka auso gi at a very low cost ma nyalo konya mana sustain the family nikech still pod akonyo family up to date kata ne pien kamano. So long as osetim na surgery nadong mana gi 1 class, I will go back to form 3, then I do my form 4, I attend my certificate. Familia mare yuago pek mar ngima nyaka ne tuo gore kuome ka gin bende gin kod kwayo ne joma chunygi ni thuolo mondo iyo konygi. Asetemo manyalo ki osiptal ma othiedhe mantiere CDs moko manotim na MRI gi gin CDs 3 gibaro siling 6,000. Dongo tergi Kisumu mondo somgi mondo kel duoko. Kijabe duoko ne magirito mondo me odhi otim ne jogi thieth. Koro duto waketo weche duto e lwet ng'ama oyie manyalo jolo kanyo kata manyalo miyowa kony moro mondo wakonygo nyakwarani. Mane kwayo mana kwa. Igini sani koro 8 ka ng'ol keto George piny kendo konya dhi nyime kod chenro mage mapile. Kata odoko ni en kod talanta mar goro kwayo maduong' ma en go ne jogo eko ma chunygi ni thuolo mondo yo konye chenro mag thieth mondo yorene mag ngima odog kaka pile. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Nyakaramogi Juanga gi lipot mar Alia Beach no kowuok e kaunti ma Homa Bay ema chopo godo e giko weche manyien mag Migago odiochieng' ma kawuono kendo wantiere kod geno ni rawera no kata obedo ni ng'ol ne omiyo owuok e skul to talanta ma entiere godo nyalo miyo oyudo yuto makare
kendo obiro konyo familia mare e yo maber. Bende anyisi kanya kwa Ramogi Ajuanga ni chenro mamoko mabende waluo nudu chieng' makawuono en mano moriwo nyaka chenro mar dayo dho jogoro mongirore mabende dhi nyime e od bura mamalo. Parni committees mopogore opogore odiochieng' makawuono ochako ayanga chenro mar dayo dho jogoro mongirore mabende yande owal kod jatend piny Kenya William Ruto. Nyaka sani nitiere jogo mabende osemondo kanyo kar saa 3 mar okinyi mabende osedadhogi kabende moko kuoma jogo mabende dayo dhogi odiochieng' makawuono oriwo koda ka Dr. Raymond Omolo mano mar Migago mar arita kwe e kind jotelo mamoko mabende biro chopo e nyim committees mopogore opogore od bura kacha mar mondo mi odadhogi motelo ne pong'o lemo kaka jagoro mongirore e pacho ka. Nyako Ramogi Ajuanga kapok watieko chenro mar okinyi makawuono kata odiochieng' makawuono we asoma ne ote achiel mabende neno ka joneno magwa oronwa kokalo e namba wa mar 33600. Omondi Obonyo wacho ni Ramogi amora kendo arita kwe mar Suna West. Wacho kanyo ni Peter Masara omedo jeep makende kendo omor godo e yo makare. Ka bende moko kuomu bendo seya enya sirikal kotudore koda nok mar arita ka bende gikwayo sirikal mondo jiw arita kwe e gwenge mopogore opogore. Gi kanya Nyako Ramogi Ajuanga wachopo e giko mar chenro mar Migago. Kata kamano obiro kawo yoyo matina to chenro podi e lach kaluore ni Tokyo marwa aneno ka nyawadwa Milton Jakablaka oseikore makare mar kelo ni chenro mar kuku World Cup. Kikidhi mabor.